tijo Kenya morte maendeleo ni Kenya yudhe yudo tije yawa yo mabei artist kata kano chulu no yawa anyway tunalewa ni content lakini we uketo kama waonge yawa. Raila wuon piny an gi penj achiel. Heka beach mar puodho migolo ni igere affordable housing in gi paro mane kode? Ok igol ga gimoro nono debed ni in migero ni utegi kosango plan mane maungo gi jakuo waduno plan mane maungo gi Ruto koro dwa kon nyaka joluo usetieko pesa malo koro dwa tieke ka. Raila has never given anything for free. Baba ana wacho ni onge ngama support, oka support Raila, oka support Ruto, oka support Gachagua. Yes, because uwero rukendo. Koro an gi penj achiel. Winja maber. 5 acres ni makori dwa land no 5 acres ben gi milando malich beno konego beni nyiso kata jini golo. 5 acres onego beni golo kata 2 billion Kenyan shillings mondo tere Islam manyalenda manyata gi obunga ochul jo ma osebedo ka kedo ni 5 acres. What is 5 acres? 5 acres makata ka wuok oko sani maber ta nyiew 5 acres ni ingo gi mpango mane de bed ni igero ne nyathi nyakwari maliam bekele affordable housing mibo choke rent gi nyakwari koso magir gik mawinjo go ano kang'eyo adwa ng'eyo wawe uru kora bwana hii ni utapeli. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuoko mi matiende ni onge. Isebe. Nesigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. PPMC Production. Ganda wa tori wore ni Kenya gerore sani wadagi kwe uchumi odok mayo kipa yuro mabere jo Kenya morte. Viongozi wetu wote tushikamane kwa pamoja, tujitume kila siku tujenge Kenya, wakubwa kwa wadogo tujipende kila siku, tenye nguvu kwa wanyonge wote tujijenge. Sani wadongore katubendu neno kipayo ndeche arita kwebe beru minetimo halati lielo teche
tije be yudore vijende matindo nyalo riembe geche. Sigala gala wapongi mor, sigala gala. Sigala gala wapongi lo, sigala gala. Igoyo sigala gala wa mama toe, sigala gala. Sigala gala wa Kenya duto, sigala gala. Jo Kenya mote, sote tunafurahia. Umoja undugu tunasherekea. Bidii yetu ndiyo nguzo imara. Ushirikiano ndiyo msingi wetu. Tunajenga Kenya, tunasonga mbele pamoja. Matiuruka na kwako ete kakanyemene wanywakuru lwetwa jo Kenya wakaka joka ng'ato. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Chuturwa warore kikwa gore wake kumwandu magluchwa. Unasibi naima, the beauty of Kenya. Joturu abunenya mgongo, the beauty of Kenya. Kata kidwaro neno flamingo, chop Naivasha Kenya. Ruma mbuga ya wanyama, pia iko Kenya. Twapenda Kenya, inchi yetu yenye upendo. Twapenda Kenya, inchi yetu yenye mavuno. Twapenda Kenya, inchi yetu yenye amani. Sherekea kwa pamoja Kenya yetu, wajivunia kuzaliwa sote Kenya. Hatubabaiki ujasiri, tunayo inchi yetu imebarikiwa. Wakenya wote tuiombe inchi yetu na tuitunze. Uthose konyo wati nende wa moruru jo Kenya Kenya inchi yangu, hakika naipenda. Elimu bora tunao, itindo yudorieko. Alura malero waloso, dungi wagengo tuche. Viwanda bora tunavyo, Uganda yudotije Kenya mena. Yadido kivu dosi wadigiwanga na moro Kenya wangu. Amoro Kenya wangu, kawuna moro Kenya wangu. Jotelo chunguru, chungmanu fane jopin. Jongosi chunguru, chungmanu mielgi jopin. Jopin chunguru, chungmanu pamne rais. Ani chunguru, chungmanu pamne rais. Kawuno doge mor magundo, pinyete waneno kamor. Kawuno doge mor magundo, pinyete waneno kamor. Wanikue emwanando ke Kenya, mor gilo emwaneno kawuono. Viongozi tabasamu kidogo, kila mtu makofi ya chini. Viongozi makofi ya kati, rais wetu makofi ya juu. Koko gisikia wagoyo ginyagi. Animo, tumano mor manade. Kawuono mor, tumano mor manade. Oganda mora dua, to en more daloka. Kenya wadwede, tumano mor kawuono. Sama mine yongo, tomano mor manade. Sigala gala, tomano mor manade. Yesu timo mabe, tomano mor manade. Wana no mabe, tomano mor manade. Hinyo gerore, tumano mor manade. Umabe porte, tumano mor manade. Umabe miela miela, tomano mor manade. One way you don't mabe, tomano mor manade. Mor, tomano mor manade. Ani mor, tomano mor manade. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Ati jo Kenya morte, maendeleo ni ya Kenya, yudhe yudo tije. Yawa. Yo mabei artist, kata kano chulu no yawa. Anyway tunalewa ni content, lakini we uketoa kama waonge. Yawa. Kale kawimbi kaziwa Victoria kanasema nini? Kana kuambia siku ya Rutama Festival inakuja tarehe 14 Juni mwaka wa 2025 ndani ya Double Tree Boma Hotel Mwanza.
Prince Inda, mfalme wa Ohangla, anatua ziwani na bendi yake live. Kutawaka moto, kivuli chako tu kisikose. Regular 20,000, VIP 50,000, unapata bia 4, robo kuku na kiti special. VVIP 60,000, bia 4, nusu kuku na kiti cha kifalme. Cheza na fursa, usikawie. Piga simu 0765558342 sasa hivi. Rotama Group, miamba wa hafla, wasimamizi wa matukio makubwa nchini Tanzania, wamekuletea festival hii babu kubwa. Matangazo haya yameandaliwa na Luo Trending Nation. Nyakora mogi machiegni kendo ma podi luongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande nyenyo elela. Kawuono adwa nakwonga chak gi jok mosebedo kamiyowa advice. Niero kamano nitiere osiepe ma close mawacho no mari change view outlook mar LTN ni yawa uneno manyachon ahinya. Omiyo no atemo but pod wa modify go. Ya jomoko nitie kaka wan bende watemo nu tok tent. Apart from mbele kamera ka nitie gik mwatemo matindo tindo ma wabiro neno kaber mbele kaendi. Koro ne jok mosebedo ka jiwowa wasechako loko LTN mos ibiro neno maka gini abiro wuotho kama to drone ne mbele na katimo go ka awacho wach ni sama pod an koni, but no problem, mago makanyo. Gimoro ka gimoro nitie kuma chakore godo, chakruok ne matek. Anyway, modification tinyal tim ne both left, right and center. Mano to is not a problem. Ne ngama maybe kiaya okadwa assume ni jite ong'eya. Podi luonga no mari nashu mari chieno jemo ne mbele, chiene mineno mbele miyo kumari the truth matter. Yeah, ana wache kaka en okupand gimoro amora. Kapok achako be achaka kuonga aora apologies maga. Na winjo ka ng'ato kuna kacha no mari manye content moro. It is not udaku pile gi politics okay all. No problem. Content wabiro loko but gisani to mae mapod nitiere. Wawacho gima nitiere matimore nikech country to bedo country onge manyalo dhi mbele ka onge politics. Mane country. Onge country manyalo dhi mbele ka onge agriculture. Mago gik madhe kanye na indo. In generally we are talking about economy mabende nyaka bed mana controlled gi politics. Kasto gi kumono wang'e ma ji koro ng'eyago maber kabisa to en ajawa. Mano to koro nyaka wawuoye maber. Neno video mar jo PPMC ne wasani madhi entertain ker marwa. One, ka onge gi ubaguzi mora mora, allow me appreciate them first. Bwana Jothumbe benga hatari. Ni choka Jothumbe moka beach kama imiyo pesa. Mano jo Kenya morte. Jo Kenya morte, sisi sote tunafurahia bidii yetu. Jothumbe di a beach. Jo Kenya morte. Kaka Jothumbe beach. Mano jo Kenya. Yeah. Jothumbe Jothumbe joma aragodo, and anytime any day we appreciate them. They do good thing, and I can't imagine how a country can be without musicians, like without music, you know. It's life, man. Nitia point manyaka wa accept. Music is life. Mane mome goe eliel kaji ukuyo. Tigoe kanisa kumahuli. Ticha kigoe kaji more Christmas ya arus. Can you imagine an event maonge ge thom? Never nyaka bedi music everywhere. A gari like our musicians, they deserve to be respected.
they deserve. They are underrated, but they deserve to be respected. Koro, congratulations. In fact, PPMC, I believe you can do better with our musicians to change their life if you are serious. We urutiyo ge jogi a project to do lal to pesa to una muchamo. Ni unu biru mane failed. To temo negi teach maler matin to ringo de. Ndalo modong ni be shock gie uru. Miyo gie gimoro matin. Otherwise, Luos to put her on top. Aseneno kunde ma PPMC odhi kata projects magisetimo. Adhi a profile kod gi kanya ng'iyo. Ang'eni kata gimbe gi enjoy sama gitiyo gi Luos. It's lively. Meet. Teach tire. Gichakali. With Luos, they never disappoint. So that is that. Naneno kacha ka wan ga Bongo Jakabwana, wan ga kaka Talanta, wan ga Freddy Jakadongo, wan ga Roji Chogo, wan ga Luoch Digital. Chieng' Nyaronga siluongo. Kapok aluongo to era luonge kanyo no endo. Uthicho Jasoba. You people did great job. It's a nice piece. We kora bed ka mondo koro awuo. Aneno gino. Nyithindo utiyo tich maler, gicha ler. PPMC video top notch. Video ler. Psych. Norma. Venue, everything, voices. Kali. Kumora chiel kende mawinjo ka voices okodhi na maber kar. Manomor manari. Jo Kenya opong kod mor. Mana kanyo kende makiana gomono timore. But generally, percentage mang'eny to ber. Yeah. Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 9 2 3 2 Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Nawacho ni onge giminyalosi ma obeda 100%. No, percentage moko iwega nera. Kata mana machine makwano pesa cha. Owene era moro. Yeah, plus and minus moro nyaka wene. Any machine molosi nyaka wene ga era. Anything motimore nyaka ketne era. So, kata imbe ketimo gimoro, do not just keto ni nyaka 100%. Sama isetimo gimoro mineno ka perfect, koro wene era moko matin. Kata mana chwech ma Nyasaye en perfect, but en gi era moko matin. Mane momiyo inyalo yudo kiwacho ne ng'ato ni ng'ane pache thin to chwe gi Nyasaye. Ng'ato ran wuotho duk to chwe gi Nyasaye. Nyiso ni era to is for human being. Makata wan mwuoyo ni anu mari, awe rwako jo mang'eny ne wan. Anu mari. Era ng'eny kuom madabal. Ng'ato biro wacho ni mari we wuoye pap many kumori bede. Ng'ato biro wacho ni mari sani to koro ningo bed ni we udaku ninge kiane tema ng'o mari. Tiki uyugno ningo bed ni kapok ibire kamera tinge umari. Jakede mibiro go machalo mag jo piko. Koro mago era mambe ase akang'owa ase accept. Koro werino to meet. But koro era chako gi era 1. Backup kanyo kar backup mar manade Kenya keno timrenade, something of that kind. Koro kanyo to denge. But generally work motim kacha magi ok video moko matar moko ma jo ajawa golo. Be ang'ene jo ajawa gi video mogol negi kawuono ne udhu udog koro uchako ng'e. Na winjo ka ji osechako kono ng'ane ne Javan Makajudo ne video ne are pathetic e YouTube. Ok ni en pathetic nango. Jogi oluoro ga se pend.
ineno koro kosewer mamit to video ochalo go mari ma ok tim music professionally and kato yudo gi simu ochwado dhi to gi kia ni gigi be nitiere kaka gi affect ji koro e utimnu video maler kaw from there uneno kaka video chalo hello uneno kaka video chalo jo ajawa wuoyo kod uneno video mano kore video minenu timnu no mani video modong mu ng'ato oket matarta chalo ponda gato oket kala machalo ponda temo gogo pile be okolok producer be okolok ang'o ng'ato kete chieng tar to kwuo dangi wuo nade to pinyo ewa koro video ne ber generally ang'o kendo adwa ni congratulate Abongo Jakabwana. Abongo Jakabwana knows what it takes to get a chance. Never miss, never lose, never joke, never misuse a chance when given. Jalango always says, ne en gimomiyo en kuma entiere cha en chance mono miye gi papa Shirandula. They did it. Abongo no yudo chance. Jomodong timore kaka stars jikeni o yo kena ngo. Abongo beda bongo natural. Yeah? No, we wakungo vio ni Abongo. Abongo Jakabwana. Abongo. Ani chunguru chumbandu kamna isecho. Kawuono doge mor magundho piny te waneno kamor. Kawuono doge mor magundho piny te waneno kamor. Wan kwe emolando ge Kenya, mor gi ilo emoneno kawuono. Viongozi tabasamu kidogo, kila mtu makofi ya chini. Viongozi makofi ya kati, rais wetu makofi ya juu. Koko gisikia wagoyo ginyagi. Mano Jakabwana. Wan more moneno kawuono. Viongozi makofi kidogo. Rais makofi kwa juu. Aber. Abongo took it. But koro, generally aneno ka beji mang'enyo se appreciate Abongo Jakabwana kacha chaendo. And mani koro an kaka an artist, I want to analyze this thing. Not only looking at the performance. Koro wachakwangia ne from composition. Composition arwana mi papati. Papati no kao composition. Ingene wangi gik ming'iyo kata mane sana. For example, rhymes. Rhymes. Koro one gi rhythm, then one gi rhyme. Yeah. Rhythm to ge rhyme. Now, can you check all those things? Tinyalo yudo ka papati okawe. Papati okawe rhyming. Koro adwan wangi gigi this way. Wangi composition, cast wangi vocal, then will be a performance. My performance to no semi Abongo Jakabwana nke jomodong ne timore giketo star ineno tikono joge pile nia ke yudo chance use that chance iwinjo kaka abongo gine hadho kata kesungu kedwaro filamingo ireno roma mboga nyama ineno like owache madongo dongo kasto kata kako miel bwana odhi okaw gicho yani otime kagima Abongo ok chak go thum kendo Abongo ok chak miel ang'eni kata kane nitiere adjudicator mono nono to nyaka win adjudicators award ne Abongo ne nyalo dhigo adjudicators award nitiere kuri miluongo ni adjudicators award jomose dhi a music competition drama you know these things adjudicators award yani tiende ni en no dhi win ng'ato nyalo bedo kata maduonde rach but nitiere kako dhi win adjudicator ineno maybe stage performance everything like courage ma en godo koro kane ing'iyo adjudicators award Abongo Jakabwana nosedhigo
Adjudicators Award. Abongo nokawo. Koro ng'ato nyalo bedo Adjudicators Award, onyalo kawo Adjudicators Award, to odhi iyudo ka maybe kata namba 1 2 3 to koa pia. Iwinjo. Koro Abongo Jakabwana to kawo Adjudicators Award, and it is a challenge ne wasani magwa. Ne such like chances when you get them, nikech ang'eni chul to kochulu moro malong'o ena matin, but platform to gimiu iyudo. So use it, nikech pesa to mana tok jumbe ariyo to bwa chalre achala ji chako menya gine mor ma jo Kenya morte orumo wadok uchumi matek ni. Next time ariwinjo ka jomoko wacho ni wan we uru riwowa. No, gini luongo ni composition. Kata ne jomo notemo school matin, iyudo ka ing'iyo creativity gi kaka indiko. Koro inyalo ndiko kata ni sedhi America to you've never been there. Ena creativity. Koro gik mono giwacho ka ben creativity mondo suit the occasion ma president bedi. Otherwise to gin kata gin. Ginge maber ni jo Kenya to komorte. Ginge maber ni piny tek negi kata gin maege kanyo nitie jok makoro ne suffer seriously kata bang 2 weeks chak dok mana suffer. But koro nikech creativity mondo suit the event. Ireno koro weuru guro jothum. Ka giwacho ni jo Kenya morte ena composition kata gin mine gi moko ok mor kata jodala gi moko. Koro mano to ging'eyo. Magata kidhi penjo gi to gidhi koni yawa machani mana composition. Koro weuru guro gi. But ne wasani matendo upcomings kikupiem gi ng'ama chalo kaka Freddy Jakadongo. Freddy Jakadongo has been in this field, en onyalo time atima, iwinjo. Mabende de en ng'at moro man gi pride to kodhiye nikech mbese ne manie thom ka onge motimo gino. En koro time atima nikech Freddy Jakadongo one en ng'ama lae, ng'ama low. Freddy Jakadongo ng'ama low, en obiro tema tema. Iwinjo, kaluwore gi chunyi, but dobed gi pride owach ni bwana an kaluwore gi klasa to Freddy do koficha kacha. Eyodo nikech nitiyo gi upcoming. Oluo digital to sebu the field, but koro en onyalo ficha kacha nikech ong'ama adier ma Nyasaye e wang' ji kama to konene. Iyoda no winje matin chien kocha to duogo olal. Koro ento no podo fit gi kacha onge noma. Platform cha best kode kabisa. Koro kwa chako gi composition. Nyathi ma papa tinira. Sani wagerore kata imbi neno kigero ndeche. Iwinjo mano ochako rhyme. Sani wagerore kata imbi neno kipayo ndeche. Iwinjo gini. Arita bende ber minute arita bende ber mondo nge uso tinga uteche. Tije yudore nyaka joma tindo be nyiew geche. Tije yudore nyaka joma tindo be nyalo tije be yudore nyaka joma tindo nyalo riembo geche. Koro iwinjo. Ipayo ndeche mine uso inga uteche. Ineno kijende no tije yudore kijende nyalo riembo geche. Iwinjo gidu cast of flow en opkao gimoluongo ni rhythm to ge rhyming kali nyiso ni do miye kata mana 10 minutes ni podo chore. Sane wadongore kata imbi neno kipayo ndeche. Arita bende ber mondo nge uso ting'au tilielo teche. Tije yudore jana yange jende beriembo. Tije yudore kata ma vijana beriembo geche. Iwinjo? Jothum morte nyaka to nindie mama wuoda poche korgi toni chilungo nang'oche. Omoche. Jothum morte kata to nindie mama wuoda omoche. Nyaka jo kanisa kata joma war nyalo keto kiche. Bunge bende beto kata imbi neno kiriembo ng'eche. Ikori yudo ka che rhyming. Papa tiyo kao gicha gik ming'iye music.
Sigalagala wan gi mor sigalagala ni sigalagala wa mama yude sigalagala meet then kor waduoge vocalist kar composition kanyo composition gi vocals wan kacha gi ngane okawe Papati. Then Aroji Chogo boluwe kanyo. Aroji Chogo ne niania kode katikati kanyo. Aroji Chogo gino goyo. Then Achieng Nyarungu composition sawa kata kako kete. Ngane kaka talanta to dango wache ni ogoyo parody mar gospel mor be in fact be parody ngeni be technique nyaki be creative ma mi loke koro kaka mor to manade okwanya an kigo parody okichake goni mor manade parody en kori kete kata ni mon to magi mon manade chunywa ojo kod mon chunywa ojo kod mon ni mon to magi mon manade chunywa ojo kod mon to magi mon manade chunywa ojo kod mon kioro fea gi chama chunywa ojo kod ioro fea gi chama chunywa ojo kod Samilinge ot ni dhiga manyo chunywa kidhi menyo ni dhi e chode chunywa ojo kod mano kori luongo ni parody but mar kaka talanta cha en ogo cover kora en composition ok nyal miye composition kacha kimiyo kaka talanta to mana to nikech koro gichenjo gik moko matino Omabei moradier chunywa opong kod mor otherwise macha gospel emomiyo nikono jo gospel niya we uru bedo gi kiere unu field uyore ok giwinji koro ne sani wendgi ema tindi kawo godo orwak gi jo ajawa to riwgo kolabo ipuoyo go president koro nyiso ni kopo nene ng'eyo kaka Nyasaye wache ni ati kik ulam Nyasaye ng'at moro amora e bwo piny donge cho wende Nyasaye ilamo go Ruto to mipake cha kosi pako ng'akache kare wende ka los ni dhi pako go ng'ak Ruto koro jo gospel kikono ling'uru bwana we uru bedo gi kiere ero winji jaja osekawo mar Omabei kenda ng'owa mar koro kanyo composition onge othicho jasuba otemo but donge nyadundo keo gano wan gi wanga cho dong wende mar nyadundo gano wan gi wanga jarago cho iwero wendi adire nyago dino mam ok moka ni nyadundo wan gi wanga na moro Kenya president chungi pam kidango mano composition en below average but kiwinjo Papati iwinjo Chieng Nyarungu iwinjo Aroji Chogo noma Oluoch digital botemo Oluoch digital kali cast of vocals duol omera duol bwana duol omera Aroji nige duol omera dami Achieng tingeni kora Achieng nyako koro ingeni nyako kuma entiere gi wuoyi automatically nyako out dugi e vocals but kineno ka duond Aroji nyalo dhi mamach machiegni gi mar Achieng mano nyiso ni bwana Aroji nigi duol bwana Aroji duol cha sawa nyiso ni nyithindwa nyiso ni ka ng'ato inyal kete namba 1 2 ginyalo wuok 1 2 nyiso ni jogi tiyo matek onge ng'ama dang' wawach ni en okawo e performance wawacho ni abong'o jaka bwana okawo but vocals Aroji Chogo Aroji e composition Papati Papa
Dogi winjo kaka gigo dhego. Awacho weche ba onge gi ubaguzi. O kata ni ati an gi ubaguzi. Ena mwawacho weche maler. But generally, all of them did so well. En mane ka kori pogo gi kidienje tinyalo yudo ka koro ng'ato ka ng'ato ne bere part moro, ng'ato bere part moro. Othicho Jasoba be nyaka wami kikombe ne. En emotimo nwa gimoro miluongo ni attack ni ngeni chando jothum makata ne gine studio ngeni ng'ato ng'ani ine machake koro mano bende nyiso ni Othicho o believe kuome koro confidence mano bingeni nyiso sana bedo msani be in gi yie kuomi. Othicho emomiyo wakachacha attack koro Othicho that is a good job dakane gima rach kacha wuod Phoebe Legrand be mago koro jok mono nie technical bench nyaka wamiye en flowers meke nyaka wamiye miya chuth backups ler sana but akiani kar moro cha be ne ogo backup adie kar moro cha nyakwaro jonja kenga gimono otimore but chien koni perfect vocal backups vocals on nindo beats oroto kwa umbali mit maratari utamu wa maisha and Gladys Wanga congratulations nyithindwa o benefit and I know it will also enlighten other communities pod biro neno ni kare jogi timo kama jok moko mabende ne oselak platform machalo Luoch Digital neno ka bi omi platform kacha mago gik manjaka wa appreciate emomiyo ani winjo ka wacho ni I'm always neutral gima ber nyaka wapuo dango kwa bi ni wa criticize mana gik maricho to kwa nyal pako ni Luoch Digital ma is a talented guy omi platform. That is so nice. Another thing manyaka be wachakwa paki the other time kani wan Kisumu aneno ka ng'amonuo e team ma Kisumu cha en mana Freddy Jakadongo but Freddy Jakadongo kata konuo to chunye ma eno anayie kata keno ede ng'wen nikech ong'amo ng'e nindo piny humility no ema dhano chamo koro koponi ati Freddy Jakadongo pod nyalo bedo gi that humility kuome nuoye uru kata diboro anaonge ge problem but koro waneno ko change team that is a good sign. Engineer Wuod Phoebe tiende ni jomoki chake miyo bende chance aero mano de bed ni ati kaka de jomoko to niwacho ni ati mono o entertain wa Kisumu chemu bio entertain wa Nairobi mo entertain wa gine Homa Bay to wacho Homa Bay ne onge ng'amago ng'ato but waneno change that is so good. Nenga mono dong mono kokao nikech ang'eni there were a lot of people mabende no the culture not auditioning. Don't worry, there is a time for everything. That is not iwacho ni tur maruluth kuon okay koso tedo gimoro wacho kamano yani ka uluth kuon tur ok nyisi ni koro ji ok tedi inena na kata kenyalo yudo yien moro to dhigo mbele koro kik ng'ato ket blames ni an ok ayudo platform kena platforms pod ng'eny and your good work will still sell you kata kuma intiere no endo and ne jok moyudo platform congratulations to you. I want to believe that it is your good work that made you to be one of the shortlisted artists and it's so good. I know we have varieties of entertainments but kaka no biro Homa Bay kama nitiere gik moko mabende wiwa wil godo to aneno ka samoro itime kuonde machalo kaka Kasarani wan gi comedians e piny Luo and when I talk of comedians I don't talk
mondo mi an bende abed considered. No. An kura wuoyo e kuom ng'at moro machalo kaka Ogina Koko, ng'at machalo kaka Pengle Wuon Otiato, ng'at machalo Aluoch Ji Panoran. No ningo bed ni wayudo tugo moro, iwinjo, mabende no ikore. Kata ka nitiere to, dongi neno kata kaka itimo ga Makasarani. Ikaw famous comedians ma ji ong'eyo. Kore piny Luo kaendi nitiere famous comedians ma ji ong'eyo. Kata kidhi Kisumu, gin tiere kachacha ma a number of them. Next time, okawach sani, ok nyal keti ji te. But next time, let us have them in mind. Iwinjo, wawe wacha ni wan kwaseyudo ajawa to gi dancers moko matin to koro romo gi Maroon Commando, Maroon Commandos. Kete uru Pengle Wuon Otiato, Jaluo number 1. Nyen en kodhi kat ikawe nyaka KTN, ikawe nyaka kanye mondo perform kaka Raila. Anga mono bende chieng'no kaka jine ni dala ka chendo. O showcase that thing. Apengo Jaluo number 1. Aya. Ase viro ka kendo ancora wangi Ruto. Nasegero kachacha 5 acres donge. Mondo mi at least mondo mi embende obede appreciated. Wawe bede ni etikoro these things biro kama Kisumu kachacha nokwaneno kendo sani na Homa Bay ka okaneno mpango margi. Wakil talents gi. Wawe beda jok ma mono. Yani ine kawa chiel, ena banda chiel. Seche gi mon wariyore nikech ang'eni pesa to nogol mang'eny emane okoro puode matin mondo jotelo dong machamo. Ok rach kumitiye michieme. But koro jogewa machalo kaka Ogina Koko, magi seche magi showcase their talents. Nikech wan wachagi ka, to ka gidhi oko, to luor gi manomo. Ogina kumoro moro monene kata mane bwana Jilare mana gi microphone, to ni e piny Luo ka, to weye ni machacha MC mar Prince Indah. Wamiuru jogi chances kuonde machalo kama. Iwinjo. Ang'eyo ni samoro ok nyal migi gibed MC kaluwore ni kachacha idwaro language. But mama nyawang'aya sama ine gi occasion maluoze magine kaka moko miloso Kenya nam Kenya ng'oka, ipare joge wagi iketo Pengle Wuon Otiato be OMC Kiswahili moko matin midhiro go gigi ok de tame ka gimakore go Ogina to gichori achora kwani dong kata kaka Mega dong nana ko Ogina be ogajagaja Kiswahili kachacha mogo oko. Koro kanyo kende moremowa to naneno ka kata Mzee Ojwang ne mana kija Kikuyu gi Mama Kayai ne gigo kuba to wan koro ng'achacha no dhi oketre ni Mzee Ojwang manyiso ni nohero gini mar luoche. Wan gi ng'ane otoyo masani ong'e dholuocha. Ng'ato nyalo pani ati otos Jaluo onge. Iwinjo, to wan gi marwa really Luos. And these guys are talented. Bwana Ogina is talented makochako kata mana bwana talented. Tang'o miyo gini occasions machalo kama ok recommend gi. Nie jo Kisumu wan gi Mbom, wan ga Gwata Misinga, wan gi KX Japan. Ok mono iriwogi to giloso player di achiel moro ma short. To ng'ato ka ng'ato mi transport ne dhi kuma dhi otieki. Ni auditioning kitimo to en mana slot marajawa. Ok rach ahero, ok adagi. But koro wan kaka joluo wachake paro mong'awre matin. Let us think beyond the nose. Let us think outside the box. Wawe ukete ma mind wobeda fixed ni wan kwaseyuda jawa to entertainment is closed. No.
wan gi tuke mono miyo ji nyiero mang'eny kabisa. Tukego wa revive gi uru. Aneno kata mana ka josiasa loso cup kata tournament. It is good nikech mpira choko ji. But sama mpira chokino, manye tugo moro matin. Iwinjo. Kata kaka jo dancers mako chiaka. Ti aneno kiluomo gi aruse luomo gi kia mpira moro timore to joko chia bene kanyo. To kwa gine kama wabiro nego Luo entertainment industry to donga Jawa industry. To Ajawa kende is not enough. This field is so big. Ajawa Kenya chame kende. Injo. Nyaka bede variety. Koro uketo condition ni President biro Homa Bay. Okay. Ajawa waketa chiel mutingo ji abich kaku keto ni. Ber. Aya. Play wakao bende mutingo ji abich moko bedo congested ahinya. Congested no ing'e gimitimogo. Iduoko go budget chien. But ikaw. Iwinjo. Koro ka ng'ato seneno ogena. Ging'eni jogi kare notimo maber. Koro mari gini kato koficha kanyo. Onge problem. Omari gini pod kinde nitie pod gibiro chamo. Mabiro. Iwinjo. Ok riu ji te. Ano kawachi ni I'm not advocating for myself. But awacho slot mar jok ma perform maber. Bunge kaka Kisumu, bwana Kisumu is so resourceful. Kata gi kijende masani wuok bwana jok machal an jok matimo gima ber to nyaka wachi. Wan kacha gi Gabiro. Gabiro mutu necessary. Ler makata kumiya ni ati unumiye public speech mana mar pako president dakika bich kende. Be ok dakika bich, dakika 2. To waka pap goma we. It is quite disheartening and obnoxious to conscientiously eradicate the aspect of lunacy and kacheka jipam. Nia nengat moro machalo kaka Omburi US. Ang'o madhi encourage vijende wa. Kanye miniriwe Omburi iriwo ng'ane gini jok matimo maber gi wang'e gi achiel 2 3 tiriwo gi dichiel to gitimo kaka content creators dichiel to gichwado moro. Ananeno mana ka kwach gini modhi gi waye kia gi ng'awa gini odhi ochoko gi kanyo ageni mama nosemiyo gi gimoro matin wach no rumo kamano. People do not work like that. Though it is also good to promote them, but let us leave this being an egocentric. Injo. Ikete maler makata wayi no gini kosogi nkech mago be joluo wa gimbe nyaka gibed supported gi kwach. En wayi gi kwach. But koro nitie jok ma bende nigi potential e ground kama timo. Naneno ka nitie Charlie kacha. Charlie wuod Luo. Ng'ane gini be pod ngima kata nyako chiani dong gine mono gi act gi kianera yoke gini ni ka joka to gigonwa kech ne mit. Iwinjo. Koro kata kokwaketo jalasi nikech jalasi koro kwanya yie ne ocham koni to cham kocha ji ng'eny. En koro donga kata kaka mana MP. To be kata mana jalasi no. Saya koro otieko ne kare mane jalasi. To ler ipamo. Kuondge mogologe. Koro jodhurwa kanyo to pod obago matin. Otherwise, gik moko be ok chak dichiel. Ichaka matin ichako gi manyalore kasto moko imedo. Koro mawacho gi tawacha mondo me as we go ahead, let us have them in plan. Kata koponi ati nyawang'aye otiyo mo gine modhi kokotimo. We are also talking for the future generation nikech emomiyo videos gelos ok gibirumo kawuono. They are there to stay. They are not there. They are here to stay. Iwinjo. Waya kaendi paw ni jomoko timore marach to jomoko bende. Waluka wugi. Koro kunga yaka.
Koro anto awuoyo kendo adwaro ne jogewa maber. Mani koro kawuoyo kama tang'e nitie jok ma negative ma gidhi kawa ni an man negative. But I just say jomoko kona ni udaku pile pile ok gin udaku. Awacho gik matimore e piny luo and ng'at mang'iye from somewhere can see sense e gima wacho. Koro in kidwa ni walok content, no problem, you have your view and we accept. Bed ga ng'at man gi sa manyalo suggest gimoro, ok mapinga pinga. An dong winjo ka apingo ta suggest. Koro imbende we pingo tionge gi suggestion. Come up with a suggestion, say niya, Omari, ana feel niya, oningo gini tim kama iket program ni bed kama. Koro wabedo close. To kopo ni program no needs some financial support and poda nyalo contact because you are the one that suggested. So you can also help in implementation of which some of them may require financial support. You get it? And you are there. Not that some of you are suggesting, no, are just contradicting what we do, but they have nothing in mind that can replace that. Mane momi winjo ka ng'ato wacho kata ni Ruto must go, tipenje ni so waket nga onge kata ng'ato in mind. Ikungi bedo gi ng'ato in mind ma kipingo macha komi kata slot tinyalo rwako e ng'ato. Mane momiyo ka yie gi ng'ama moko somo to be konyo wuoyo ni tich onge. En tich onge ne nade to kata dang' miye slot moro. Ni bwana wadwaro saji podo konyal timore nade konya donyo. En mano position de mar koso tich. En koro nyako ti matek, en okonya ti masman. En nyako riemba piko, en nyako yaw mana business ne kende. Like nyako bida tije midware kalatas okonyal unless ni en gi tudruok nikech mano ting'e ni the country. Koro imbe ne sami pingo ni Omari content ok en mana udaku pile gi siasa kiaga jawa. Then you need to come up or suggest. Iwinjo. Iwachi ni ano kagine kama dwaro kama. Then what about kagino dwaro financial support? What will you do? Nikech an ng'e samora time kama wachi ni samaya tich kama, let me just do it this way. Ok adwa na chung ni koro aweyo, pod aweyo na biro jothurwa, pod atimo kia ang'o. To gik moko to timore, gidhi bedo mang'eny. To un kende mubiro chako wacho ni Omari ti ang'o miyo kiwuoye gini. So generally that is it. Asewuoyo ne joluowa kendo anawache ga kaka en. And gima wadwa ni wachak wawach kendo madher ariemba. Koro wanyiedhe to wanyiedhe maber. Let us milk it seriously. Naneno ka baba osegolo kachacha endo gine Eka Beach, baba gi Fidel nosegolo Eka Beach ma idwa gere ute. Whatever it takes, kata bed ni ute go mag Raila, but gibiro dong' ni ogere gi Kisumu kanyo ng'ato nyalo dake, or not. Koro behind that talk wadwa ng'eyo ni otie kenang'o nikech you just know politics will remain politics. Gigo koger lop Raila, ing'eyo gima kiny ne timre ka Raila opogore gi Ruto. Koro Raila berie ken ng'ama kili juu, kineno kogolo nyiso ni samoro nitie kaka nusu moro, but we don't want to go I don't want to go into details. Gima duong' en ni wapako riwruok margi. En mani koro gini kik wakete chunywa ahinya makoro dwa miyo ng'ato go wadgi. Nawinjo ka ng'ato kono mago to kelele kiana timore nane. Wan wawacha kaki support Ruto no gi Raila no e kaka ambe an koni oka support, but okibed jasika, okachukia ni imbe we chukiana. Eyuda nikech politics to kikete heart to samoro onyalo inyi. Aneno ka nitiere osiepa moro iluongo ni Ogendo Tipo, omero kete chunye maka wuoyo to gi ng'ama chwe.
Mera koro owuoyo moko control kata temper. Nasekwero gi ni ong'ama MCA owe bedo no wuoyo ahinya. Kiwuoyo ahinya you lose it. Achiel imiyo ji ng'e pachi. Ariyo ibedo insecure nikech ng'ata ni gwelo. Gini nosedonjo ot. And king'ama MCA to gini odonjo ot. Ing'e maber ni gigi notimore, gik monotimore chien kacha ji pod negi lit. They just forgive, but forgetting to bedo ga matek. In fact, kopo ni forgive to forget to mani for. If forgive to kenyal forget. Nikech ki forget to mani mapunda nyalo gwidi diriyo teme wacho ni for. Koro gini kosebire ot kama gimwatimo nikech ing'e maber ni jatelo itemo yo minyalo convince go ji okiyeny ne ka ng'ane obalo kena ng'owa mano kwa binyalo kena ng'o ibiro timango ogendo dhi mraj tok ne kumoro moro be nyaki wuoyi ng'ama jatelo machamo salary dembri ibede gini ibede ng'ama ling iwacho ni there is power in listening than speaking. Bede ng'ama ling ogendo tipo idwa dhi lolo aneno ki idwa ni iwuo nyaka kuma Ruto nitie itami ting'ada beto ka koro mi chance to kizungu onge mawachi 5 minutes injo oro anatieko gi jo Homabay. I wish you well. Timuru show maber ne vijendewa ma maybe nigi tich chieng'no kaka jok moko ndiki osiepa kik idhi pong' pap kayiem dhi tim tiji minyalo yaye gi mbao mok ni ati in koro idhi go selfie post ok ni asemo ji mondo kik dhi kopo ni ati ng'ama ni aluora mar Homabay to chieng'no in free dhi sherekea pamoja ji oriwre kanyakla but kik ilew ne tich. Nitie jok makoro samoro dhi we donjo ni kinyo kadonjo to Ruto ni aluora kadonjo Ruto pare ni kia kata kaka go budget Ruto pesa nete gik mochamo gi lawe gi kia nang'o gi security nyaka stima mar State House nie pesa ni matin mimanyono mane gima ji kia telo ma koni ni opogore gi telo ma Amerika miyudo ka president GC Mamea omiyi gige sirikal but koro kaka maintain gi kaka itiyo godo tichulo chula kaka jomoko mano onge Kenya ka en ni ikawo garama te mar jatelo koro para ni ikawo garama te mar jatelo to in noningo yud 100 mondo mi 40 odhi ne State House mondo mi in idong gi 60 cham koro gigo onge te ng'ano ne kanyo ine ma pod idhi dok idhi compensate nyaka kaka nobiro koro wang'iuru kanyo vijende otherwise an pod amor pod wadhi mbele gi loko gik moko achiel ariyo adek e LTN pod warwako suggestion magu feelings ema kik ibed go suggest tuma positive we are human beings and pod wadhi mbele gi change. Otherwise, thank you. Nairobi from next week. Kale kawimbi kaziwa Victoria kanasema nini? Kana kuambia siku ya Rutama Festival inakuja tarehe 14 Juni mwaka wa 2025 ndani ya Double Tree Boma Hotel Mwanza. Prince Inda, mfalme wa Ohangla, anatua ziwani na bendi yake live. Kutawaka moto, kivuli chako tu kisikose. Regular 20,000, VIP 50,000, unapata bia 4, robo kuku na kiti special. VVIP 60,000, bia 4, nusu kuku na kiti cha kifalme. Cheza na fursa, usikawie. Piga simu 0765558342 sasa hivi.
Rotama Group, miamba wa hafla, wasimamizi wa matukio makubwa nchini Tanzania, wamekuletea festival hii babu kubwa. Matangazo haya yameandaliwa na Luo Trending Nation. Raila, wuon piny, an gi penj achiel. Heka beach mar puodho migolo ni igere affordable housing. In gi paro mane kode? Ok igol ga gimoro nono. Debed ni in migero ni utegi. Kosango plan mane maungo gi jakuo waduno? Plan mane maungo gi Ruto? Koro dwa kon nyaka joluo. Usetieko pesa malo, koro dwa tieke ka. Raila has never given anything for free. Baba anawacho ni onge ngama support. Oka support Raila, oka support Ruto, oka support Gachagua. Yes. Because uwero rukendu. Koro an gi penj achiel. Winja maber. 5 acres ni makori dwa land no 5 acres ben gi milando malich ben okonego ben ni nyiso kata ji ni golo 5 acres onego ben ni golo kata 2 billion Kenyan shillings mondo tere Islam manyalenda manyata gi obunga ochul jo ma osebedo ka kedo ni 5 acres. What is 5 acres? 5 acres makata ka wuok oko sani maber ta nyiewo 5 acres ni ingo gi mpango mane de bed ni igero ne nyathi nyakwari Maliam Bekele affordable housing mibo choke rent gi nyakwari koso magir gik mawinjo go ano kang'eyo adwa ng'eyo wewe uru kora bwana hii ni utapeli. LTN Luo Trending Nation. Mopandi Inyenyo Elela. PPMC Production. Sani wadagi kwe uchumi odok mayo Kiepa yuro mabere Kenya mote. Viongozi wetu wote tushikamane kwa pamoja, tujitume kila siku tujenge Kenya. Wakubwa kwa wadogo tujipende kila siku, yenye nguvu kwa wanyonge wote tujijenge. Sani wadongore katubendu neno kipayo ndeche, arita kweve beru minetimo alatilie loteche. Tije beyudore vijende matindo nyalori mbegeche. Sigala gala wapongi moro sigala gala, sigala gala wapongi lo sigala gala. Igoyo sigala gala wa mama toe sigala gala, sigala gala wa Kenya duto sigala gala. Kenya mote sote tunafurahia, umoja undugu tunasherekea. Bidii yetu ndiyo nguzo imara, ushirikiano ndiyo msingi wetu. Tunajenga Kenya, tunasonga mbele.
wanyuolre kaka nyimine, wanywakuru lwetwa jokenya wa kaka joka ng'ato. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Chuturwa warere kikwagore wakeku mwandu magluchwa. Sibi Naima, the beauty of Kenya. Joturu abunenya mgongo, the beauty of Kenya. Kata kidwaro neno flamingo, chop Naivasha Kenya. Ruma mbuga ya wanyama, pia iko Kenya. Twapenda Kenya, inchi yetu yenye upendo. Twapenda Kenya, inchi yetu yenye mavuno. Twapenda Kenya, inchi yetu yenye amani. Sherekea kwa pamoja Kenya yetu, tujivunia kuzaliwa sote Kenya. Hatubabaiki, ujasiri tunayo, inchi yetu imebarikiwa. Wakenya wote tuiombe inchi yetu na tuitunze. Uthose konyo watinende wa moruru jo Kenya Kenya inchi yangu, hakika naipenda. Elimu bora tunao, nyithindo yudo rieko, alwora maler waloso. Dungi wageng'o tuoche, viwanda bora tunavyo. Oganda yudo tije, Kenya berna. Yadudo kiyogodo siwedegi wanga namoro Kenya wang. Amoro Kenya wang, kawuna moro Kenya wang. Jotelo chunguru, chungmondo fwane jopiny. Viongozi chunguru, chungmondo mielgi jopiny. Jopiny chunguru, chungmondo pamne rais. Ani chunguru, chungmondo pamne rais. Kawuono doge mor magundho, piny te waneno kamor. Kawuono doge mor magundho, piny te waneno kamor. Wan kwe emolando ge Kenya, mor gi ilo emoneno kawuono. Viongozi tabasamu kidogo, kila mtu makofi ya chini. Viongozi makofi ya kati, rais wetu makofi ya juu. Koko gisikia wagoyo ginyagi. Animo tumano mor manade, kawuono mor tumano mor manade. Oganda mora dua to en mor daloka. Kenya wan wede tumano mor kawuono. sama mine yongo tumano mor manade. Sigala gala tumano mor manade. Yesu timo mabe tumano mor manade. Wana no mabe tumano mor manade. Inyo gerore tumano mor manade. Umabe importe tumano mor manade. Umabe miela miela tumano mor manade. One way you do mabe tumano mor manade. Mor tumano mor manade. Animo tumano mor manade. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.